gin en sirikal to ken kata sirikal kende kata sirikende wa mae gwenge one reactionary we are not okwahikre ne masira machal kama kobiro tinyalo tim nango koro mostly yudo ka weche otimore kama reaction bedo mana political yudo ka kero dhi kacha penjiri ane ni formula mane manotiyogo mondo mi oyud ni $10,000 nyalo romo household ka household to ka household gin ji adie household nikech households opogore nitiere household man gi ji auchiel nitiere household man gi ng'ata achiel nitiere household man gi ji 10 equitable distribution mar pesa ni ere kaka nochope $10,000 ma koro imiyo household ka household kaso namba 2 jo households gi be gisebedo identified ni gin ng'agi ni madhi yudo pesa ni to mano kata kokwa dhie mano matuta ahinya nikech mago to pod biro bedo pod ibiro yudo ka josiasa moko be poro biro dok biro singo pesa gima duong' moningo wang'i mondo mi warakre kod masira machalo kod man nikech waseibedo gi masichego mang'eny 2020 ne wan gi corona mano chapo wa dweche 8 masikundi olor wachako wabedo gi dede manomonjo piny mochamo chamb ji nyowuoyo dwe mara 7 higa mokalo jo meteorological department nochiwo siem ni koth biro chwe aya koth ochwe king'iya kata gima nopuonjwa ka watindo inyalo ng'eyo ni higa wan gi kodhi adi 2 wan gi kodh chiri wan gi kodh opon iyudo ka japur seche ma ong'eyo ni koth dhi chwe osechako iko kodhi osechako iko mbolea odhi opuro ong'eyo kaka obiro doyo ong'eyo kaka obiro wiro puodhoni nyaka chieng' mikae puodhoni nyaka kaka inyalo yud mbolea ineno nyaka jo amali mabiro tiyo puodhoni koro the same thing kaka ineno koth biro gi yuto mar pi yuto mar cham sirikal bende oningo ng'e kata dhano bende oningo ng'e ni kodhni bende nigi effects moko maricho kaka koro matimore sani ni omiyo kaka gibedo kaka gi prepare for gimiluongo ni kaka dhano nyalo prepare for komo sirikal bende oningo bed ni gihikore mar rakruok gi weche machalo kaka oula gi disaster mora mora no to wabiro bedo kwa timo mana gimiluongo ni cycle ni wadhi wachiwo $10,000 bang' mano to wadino itwa wakia ni jogi nodhi kanye wakia ni nyithindo nowe sikul wakia ni skunde manotimore kamano nolos nade koro kwa dhi mbele kama ibiro yudo ka wabiro bedo ka wadoka chien nitiere ikruok mang'eny ma sirikal nyalo timo for example number 1 yo mopango kata city wani iyudo kata ka drainage system is very poor to mano gimiluongo ni mitigation ng'eni risk assessment ing'e gi yo mang'eny nitiere ikruok geng'o kinyal geng'e total but inyalo mitigate effect makata ko biro to oko siria ahinya gik machalo kaka riparian land jok mogede riparian okidar gi seche makoro piose muomo ineno seche makoro piose muomo makoro piose darogi eko gichaki timo nade chaki darogi to nitiere sa mang'eny mono nyalo ikorwe drainage systems biyudo ka onge awareness public awareness biyudo ka timore nade onge koro an gima neno ni pesa ber lakini pesa to en $10,000 sani kata kika uba sama koth chweni kia kanya ka Thika Road kata dhi Mombasa Road 2,500 osemuony koro kata kidar kidwa ng'iewo sufuria pesa di mano en gima ok nyal timore nade is not sustainable. Ero kama na ng'eni weche thoth nyako tene weche magola e okang' machielo mondo mwatiek weche magola yo makare siasa mantiere yeka debed ni gin siasa machalnade nyakora moge jwang' jatend migao ma ochung'ne weche mag tudruok pacho kae Eliud Owalo ne otimo makare mar kawo chiemo kendo tero ne oganda